Machiegni chenro mari mar wuok tich machielo kapok wachako nyaka wa sanitize to nikech tuo mar covid 19 sani thoth malich mokalo. Mheshimiwa. Kabende wajiwi godo janeno mar Lolo TV kaachiel koda gi chenro mari mar kuku mar wach nyaka waritre e tuo mar covid 19 to nikech en tuo noero ma sani obiro matek ahinya kendo tuo noero ma hinyowa. Nyinga en Haron Otieno. Machiegni wendona en migosi Leonard Oriaro kaka ing'eyo ni wuod Mnero morito kaka MCA mare owachoga ni Haron gik moko nyaka wach kaka gin live chenro mari mar kuku mar wach kama iwache pachi ma onge luoro kama kani iwacho adieri maduong' kan juma mane oting'ore kod weche mathoth mokalo collision nitiere ma iloso e kind Moluor Odinga kod Uhuru Muigai Kenyatta nitiere jok midwaro bedo gi duol man malo jomoko bedo kod duol man piny onene nade jomoko ohingo jowetegi e duol koso gin jotelo te ma Kenya kaeri kama oting'o Mudavadi, Kalonzo kaachiel koda ka gi Wetangula to kod Gideon Moi gibed gi duol maromre koso Raila kod Uhuru obed kod duol mohingogi kaachiel to koda gi weche giko mar obila ma ichich go nosenego chwo ariyo pod olal ang'o miyo town police yudo nyawo nitiere e sirikal koso ang'o matimre koso en ema ong'eyo siri te mag sirikal koro yude rot Migosi William Ruto wacho ni Ker Kenyatta sani koro ok ti tije kaka rais to otiyo tij nero mar konyo jo NASA mondo mi kony NASA margi ginero machal ka gima Ruto koro duokore koda ka gi ker owuon achiel kachiel. Dibed ni Ruto wacho adieri ni sani ere gini gisepangore kod giikore mar kawo telo magi kod moko mathoth live e chenro mari mar kuku mar wach. Mheshimiwa Juma Oteri nade jaduong'? An adhi maber. Kiweyo weche mag corona ma monjowa e to jaduong' moro iluongo na Koth Asai ema pok nonyono osuptal higni pra madhi mana 90. Koro ni korona olware. Koro wach korona ne mathagowa. Ya, en gima lit ahinya sana sana jogi eki mapok nonyono osiptal nyaka nene. Anyalo paro na bende nawito min sigana iluongo ni Dana Wile Kista Nyang'ono nyaka Bondo Misambi. En bende pok nonyono osiptal nyaka nene higni 77 owuok odhi osiptal to anyise ni dani nonyisa ni nyakwara maeri kadhi osiptal mokwongo nyaka ne nyuola. To kaka dhine mokwongo no to obedo dhine bende mogik. Chal ka gima gini eri koro tero ji mathoth ahinya. Tera gi penjo moro ma penjega pile ka pile juma ka juma ni to ipando osechopo sama koro jogweng' koro ong'eyo ni adieri gini to koro negowa iye ka ok mwaneno gi TV chande. Apa ni jogweng' otang'. Aneno ka ng'eny ji kata kidhi limo to iyudo ka ji ni mana e laro e tie maembe moro e tipo moro then ji oketo kombe moke okea. Ng'eny mier kidhiye acho kama dalawa kidonjo tikuongo ilogo mondi. Iwinjo kendo anyiso jonyuolna hiku ng'eny weuru rwako ji machiegni kodu. Beduru akicha. Be ng'ato losgo kobet kocha tibet koni. Kik udonj kaka yande ubudho gi ji nyaka e gol cha. So aparo ni lokruok nitie. Lokruok koro nitiere. Yes, kendo aneno ka gweng' mawuoke Barolengo, Seje, Kamlago, Kade koro sani koro ji obiro mopogore kata e liete. Anya wacho ni yes, nyocha ane liel moro jaduong' na jaduong' Osigro Kadenge. Tineno ka joroho okawo gino ka gima margi we mana ni gin jok matiyo e migawo mar thieth. Kendo iwacho ni chung' mabor, pa mabor kamano. Nikech Covid neko. Otero penjo moro jaduong' ni kilose lokruok ma koro sani bedo. Wana lokruok bende e siasa bende. Coalition nitiere ma ithedho mondo ibed e kind moluor Raila Odinga to kod moluor Uhuru Kenyatta. To ichal ka gima idwa ni mondo mi duol obed maduong' e kind Raila to kod Uhuru. Asto jomodong' e we ang'wen gi eki mana kama oting'o Mudavadi, Wetangula kaachiel koda Gideon Moi to kod Kalonzo Musyoka. Gin gibed jok ma inya donjo either kokalo kuom ker kata kokalo kuom migosi Raila Amolo Odinga. Be ineno ka gini nigi mane kare? Aneno mbak gi mbak gi no dhi mbele wasome. An an jahera mar jakom Raila Amolo Odinga. To an ok ane ka Uhuru nya tere jakom. To jakom be goga kwande en agwambo. Samoro en be nitie mong'eyo kien nikech ochalo yo, jo, ochalo Musa, Musa moidho wi got Sinai. Gima owacho gi Nyasaye kuro en mong'eyo. Jo-Israel wacho ni los alosa gi Nyasaye chino wan gima wacho wanaluw. Warito luwo kama jakom gima jakom okelowa to aje bro wacho na an kaka Oriaro. Jako ok apar ka Ker Uhuru nya terowa kamoro. Samoro jakom tiyo kode gima kizungu luongo ni decoy. En mana gima iro mo mineno kanyo to mach to ok ine. Aneno ayo e gweng' Ukambani. Naneno kaka Kalonzo noloso marach. Ba jakom nokoloso e romo mokwongo. Yes, nokino mana wiye. Yes, odogo loso thenge nikech jakom ja Kalonzo noloso ang'a motarore. To ka ang'e ni biro biro e buchwa ni. To en buchgi to macha en buch Uhuru mane gavana ma Machakos ema okwongo rado gi ker e par ker then bang'e kinde ker obiro. So to jomamoko go mago to yu rombo sembo rombo. Onge jakom e wuon wuoth. Ineno nade jaduong', magi gin principles, magi gin josiasa madongo e Kenya kaeri. Sama uwacho ni magi gin iu rombo, uchalo jok ma ok odich kodgi. Ineno kidhi wuoth tipango wuodhi iwuon. Ing'e namba ma ng'ane bro goyo, namba ma ng'ane bro goyo, kata ng'a bro loso. Ing'e ni kidhi e keny, to in kendo ok ilos mang'eny, be ok onego ilos. Jougi ema sungi to fuli. Taneno dho lony obiro masani ma nyaka ng'ama itero nyombo ne ma kendo tele loso. Jok mikwano nan principles go. Ka onge ga kata an anya wacho ni ka onge ng'a ng'a jogo pap jomoko tim iluongo ni jogo pap ma en ema nyaka ikal kuome ne en mosungi seche moko inyalo yudo ni ionge go kionge go e gweng' moro to dwar adwara ng'ama Nyasaye omiyi kata ng'ama momo to kete ne ni ng'ati to bro konyi me ka jakom osebedo ka keto Wetangula giri ne jakom biro gi mbele dak Yes. ibedo Yiena mana penji gimoro kaeri, Mheshimiwa Riaro. Mulu Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Gideon Moi, Uhuru Kenyatta kaachiel koda ka gi Musalia Mudavadi, Moses Wetangula. Kapo nono ni gibet e kom achiel to giwacho ni jokama, kae kama Kenya nitiere. To mache kuma Kenya oaye. To mae kuma waneno mondo mi waterie Kenya. To gigo mbaka gimoro achiel, to gibedo kamoro achiel. To kod ka ok gigo mbaka nieri to gichalo jok ma ji moko ariyo moloso to koro jogi eki biro donje. Ere kama dieri to kod yie mar siasa nitiere minyalo koni a wuodhi ni ber wadhi goru ber. Jogo nyaka bed nikech siasa mwagoyo chalo mar dhoot ma ka wuodu onge kanyo to koro gino ok ber. Koro jogo ochung' ne anyuola gi dhoudi magi. Adwa wacho ni adiera makende ng'eny joma ikwano nago chiegni diyudo ni Oginga ema osega chierogi. Nyalo paro mane Mudavadi ondhogo ker mar dweche moko matin e yiero no ne waweye chien. Koro mondo jakom pod ne dhi mbele, ochako oluongi obiro e yiero ma mbele. Jogo duto anyalo wacho ni kata mana Moi, Moi onge ng'ato. To neno kaka kane wach BBI ni wachake motegno. To neno kane jogi baringe moko oyudo Okay, ombulu. Ing'e ni nitiere gik moko ariyo kama nyaka opog mheshimiwa. Haron onge ng'ato moluwo toke to mheshimiwa Riaro nitiere koda gi ji. Donge? To udwa ni mondo mi walos riwruok mar siasa. Aweyi bed gi kendi to an gimimiya ma mondo abed godo. Koso inyisa ni wuod John bi wabed kodi e mesa wago gini. Transparency koso kik wabed kod transparency dho mbogo. Wanyisi dholuo achiel. Koro koro kwaweyo ni ng'ane kod kwan kata ng'ane onge Anyisi kwan. dholuo an pod Uhuru ni anta anta togo kaka Oriaro. Yes. Kata jomoko mor koda kata ok mor to an awacho ni anta to kode. Uhuru dwa keto joma ng'eny ewi mesa mondo water down ol pi mang'eny e mok jakom. Emomiyo osolo joma ng'eny ni obi ka. Nineno ka wach mar BBI ne dwa chakore kapok ne wadhi e campaign mag yiero Western Kenya, ma Uhuru nodhi osiro jomopiem gi mapiem gi ng'at jako gi jo ODM. Ineno ka no ji dhi rado e par ker to jakom wawe jakom dhi rado gi Uhuru to jakom kachopo to oyudo ka kendo joma ng'eny osolo mondo onyis ni kendo ma en gir Kenya. Okeyo Uhuru dwa tieko keyo ma mare. So kong'ama ochimo yo jakom ema obet go piny to gichat way forward. To pod osolo ga ji kod gi kon mano to en gi problem. Ipani ka uweyo jogi eki ka uneno ni gionge koda gi kwan mapo nono ni giriwore koda gi Ruto kuma gineno ka onge ultimatums kata chike moko ginyalo yie Wasewinjo lew Kalonzo koloso ewi Ruto, wasewinjo lew Mudavadi kaloso ewi Ruto, giseyanyore mok de giriwre. To namba mar ariyo namba yanyore kod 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 jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. No, Ne gichopo ing'e kuma ne ma nyaka giriwore. ne chien kuchocho kapod ne ji nie ne gin ji e mudho Yes. to nyaka nyo ler bende. Yes. Tiseneno ka ng'eny jogi ok mor e tudruok e kind jakom kod Ker Uhuru Kenyatta. Lakini migosi Oyaro, en dhok tek manade to nikech kata mana Ruto nyicho waneno kodwa riwre gi jakom machiegni kae ma un wegi wacho ni machunga kitere chiro iting'o wheelbarrow. Nitie gimoro ma nyaka ing'e siasa mar onjwaria migo e pinjwa mag Afrika gi makata kiwacho ni demokrasia wachano wacho ni fledgling gi demokrasia mathembo en ni ka onyorowa to wariwore iluongo ni wan mana gi waonge usigu dwaro makende monywandowa kwasetieko dwachwa makende to wawere so kanyo idwaro mana nani gi mbi ok iriwri gi ng'at ma nie kori ok idhi e lweny tidhi gi ng'ama dhi konyi chopo e pap maduong' mar lweny ok idwar ng'ama dhi weyi e rangach so e riwruok ainano jakom nyalo riwore gi Ruto mano to kapandi ginya riwore kuom jomamoko gi to kane ng'a nya kelo ne jakom obetu bodhigo kamoro nikech ng'enygi donge gin ne bathwa ka gin Koro mano tuochewa koro mano koni manyiso ni siasa gimoro amora nyalo timore Kalonzo nyalo riwre gi Ruto Mudavadi nyalo riwre gi Ruto mok ne yany margi nyalo an pogo adwa singo ni kawuono Uhuru ok Ruto ok nyal riwore gi Kalonzo nikech gima odhi kelo e wi mesa ma tayari already Ruto nigi joge kachacha iwinja maber Jakom bende nyalo wacho ni gima onyalo kelo Kalonzo nyamiyego onge nikech jakom be nigi joge Ukambani so iriwori gi nani gi ohetu ohetu Jakura ni moro nitiere Jua Kali Kisumo nyocha naromo godo e weekend onyisa ni udio nanyisi nono Uriero Nyarwath biro tiyo Central Alego nyaka chieng' owe nikech wahere nothuon to dhoge tek ta ok onyal yie en adieri koso miriambo All that not live e chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Machiegni telo mari mar chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa weyo kama penje ni on a light note gik ma nowach kuomigo gin adieri? Dhoga tek ayie to dho jopiny ema tek nikech jopiny ema tiyone. Kinde moko nane duol mar Catholic Justice and Peace Commission riwruok mar ratiro kod kwe mar Catholic wakedo ratiro mag dhano. Abedo national speaker Kenya ka be an machako bunge la mwananchi kendo ratiro mag dhano. So kabiro e telo lawa cha ema pod an go. So an japiny ema an alosone. Koro duonda ni en mar japiny. Ka ilose rwako lawi chande ma pod in godo. Obila Caroline Kagogo chal ma en oko obedo janjore kar chich nobedo janjore ko law mar sirikal nikech otamo sirikal wadgi yude. Ooyo, problem nitie jo jo joteko go. Gibed polise, gibed jolweny, polise mopogore opogore kaka jolweny. Kare yo ma nipuonjo go jogi, nipuonjo gi ni gibed joma richo, japiny adwi margi. As lwasi manodhi omigi go, chal ka gima gin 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 mbi margi inyalo tigo ma ma kanyo kaka jotendgi dwaro. So tuo ni e polis ma polis nyaka bed gi jomosomo obwongo dhano, jomo mag mag ne mag mag ginene mag neko gidwaro hocho makende. Ma mama no en mana en nondong' mar pi molwar e nam mane kaka weche mag owetewa mag gin obila gin. Nineno kata moko ka ndiko barupe. So yo ma neko biro go mopogore. En mare no biro mineno ni koro neko, mama no tuo ok ongima. Wan gi tabu moro e obila ka monego bed ni ng'iyo. Ni chon kane wachako loch maber, noneno ka jolweny kidhi kata mana garrison e gine gine iluongo nang'o isulgi iyudo ka gimadho bia ma beche onyap mabati imiyo gi ma bechgi nyap gik moko te giyudo ma koro ji ohero tijno gifil ni sirikal gineno sirikal ogeno gi nikech gitiyo ne japiny to sani iyudo ka mago bil mag jolweny go bende oduok thegi polise bende dwaro gima chal kamano duka monyiepe manyap ka en Siaya to nitie duka moro ma sirikal oketonegi ma ginyiepe manyap gimoro miluongo ni mess kata ka gichiemo gichiemo kama nikech lwasi ma gitiyo cha kata be mane miye pesa manade ok en dhano ok en dhano. Ng'ato biro penjo gimoro iparo ni ng'at ma chiki tigi ne obila ma onge koso jopiny ma samoro wacho diro gik mathoth ahinya kuom obila ma kaka oting' tame. No, naneno ka nawuok piny awacho ni kaka dongo tagombo bedo obila chon inyisi jobila ma marito Apaya kotimo Yeah, salute kata ni. an we apaya Yes. dho ka DC ma Siaya Yes. ma en e dho lam kanie Yeah. kana kaleno ka polis ni kanya koni agombo bedo jogi eki Mm. piny oluoro gi aduwa. An achiel kacha cha both kadhi abedo cadet Ehe. mar jolweny ka an Mombasa to weche moko mag akwede nomiyo ok ayudo gino. Adwa wacho kama, macha kinde ma tiyo tij obila, tiyo tich mag jolweny ne en luongo. Lweny oyudi, tij obila oyudi. To sani en ga ni tich ema wadhi dwaro. Iwinjo? Miyudo ni mondo ibed obila kata mana mar kanga, igolo 100,000. Idhi nyiewe. Nikech ong'e ni kisedonjo kacha cha, oyud yo mayot ma jonyuol thegore go gi nyithindgi. Koro ibiro yudo ni joma donjo e obila ka a piny, osiepna Owino, ma en malose lo obila, notiyo gi dholuo moro chieng' moro kacha cha, ni ok onego bed ni wandiko jok ma idhi med itrain zaidi. Koro ka en constable to kanye misike. Iwinjo? Iyudo koro joma riek gin e klas mo mamalo ma ng'ama ni kod dak chop. Ng'ani obedo mamoko an anyalo paro kinde mane national speaker mar bunge la mwananchi wan wachako wacho ni polis omi mshahara maber omi kata udi mag dak. Siaya taparo mpango ne ber kidhi kata police line obed AP machon obed regular ber dhi ukwalo mamoko. In fact anyalo wacho ni Siaya ema lwasi mar kaka polis dak. Udi ne ng'eny moingo polis ma jomoko ema okodesha kata kidhi iyudo kata ka regular iyudo ka ji odak okodesha. Gwenge mamoko polis odak e dak ma kata mana guoga odak dagie. Koro idwa ni ng'ano oritwa. Idwa ni ng'ano orit ka ratiche miketho gi jotende. Koting'o ng'ato dwa ni oyud promotion. Tidwoke piny. Iyudo ka mine ka wuok dhi nyaka headquarter ni ka giomo kitero ywak gi tiriembo gi ju ju ju. Mama moro kiweyo kata mana bedo obila odwa ni orit nyithindo ma mojwang' kaka mama manineno cha. Koro ochopo kama jotende nyise ni amua ni idwa rito nyithindo gi nikech rito nyithindo gi nyomi yudo midila ikuodo wiwa. So ng'e gik ma kamago. Polis be nyaka ng'i ka dhano ma moro amora. Polis nyaka nyaka dhano moro amora. Koro wach ni makosa osetimore achiel kuom gi wuok oko itudo koda gi nek mar ji ariyo pod en kod bam dhiang' en kod lisasi mowuotho godo bende e chech ni pod onyalo nego ng'at moro jomoko wacho ni mission mare ok ong'e nyalo nego ji ma bang'e to jonegre owuon to tamo polisewa yudo. Ok wanyal chayo mamano. Donge neno kata chieng' moro kwago mbaka nyithi joluo mane oneg e gweng' mag Masaini kacha cha. Dong ibiro yudo ni sirikal ema lwetgi ne ni kanyo. Iluongo ni extra judicial killing. Nek mane tok mbi mar doho. Iwinja? Ka koro otije mag onjwaria ka sirikal ni kodi gi to tilal kodi to gin mitiyo kodgi ang'a mondo gi gin bende mi gimire kende gi oda ka wicho mbachni ni ng'ani adhi aneg ini pan ng'ama osiepni miseherorigo kendo mama ni chiegni ni gosiepne okwende duto te ipano wiye be ongima to chuore be nitie ogene gin gi nyithindo nyiso ni gin e problem ka lwasi ma gin go samoro migi ma yo ma giyudo go johera mochimo gin giwegi gin gimakore osiep to iye e osiep kae samoro osiepne cha one kendo ka koro wacho ni an be koro wadwar mara abedgo to mama ni nendi gan kendo idwa weya olal kodi. Lakini nitiere polise maber odak maber kendo nitiere koda gi family magi mochung'. Olayo nitie gi wuon olach tama olayo nyaka iyude tama. Iparo onego bed ni osekawo polis kata mana sirikal ma Kenya ndalogi te mar yudo nyako ni eri. Mano nyisowa kinde mori niwacho ni sirikal nigi ite it nyeri mane okwach kich jotim nonro yudo weche. Kata ne ina kendi kamoro e dho nam to chich mana ni Ineni, sirikal ineni. nena. Nyisowa ni jowagi kata mana jatelo mar okwach kich Kinoti joka ka oyudo tich ging'iyo ni mana ni giko dwe ohanda moro dhi nade. Kama ging'iyo mana ni ngimana dhi bed nade ok gitero ngima jopiny. Ipani maeri ogolo dug polis ma Kenya o expose wa marach. Mano nyiso mokwongo kwende mag obila gi jolweny ng'enyne pesa midhigo kanyo ok bed ga audited. Koro sani onego bed ni wapenjore watero pesa mang'eny mondo okonywa chopo dwach tich like forensic no, timo nonro mong'ith ineno mar ng'e gik moko. Mano nyisowa ni ng'eny pesa ma imiyo migepnigi pod lal ne mibadhi to ok en mar chopo wach. Ka koro janjore manie dierwa to ji kara jo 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 Al-Shabaab ang' noyud jo tararia ka mabiro ga to muochore ka doyudgi. Sani jopiny Emomiyo Amerika ema paro negi ga ni jo jo tararia dwa timo richo kuomu. Yande ne jopiny nochwado polisi gi magina e roundabout ma Kisumu ncho mamoro simo olor sime ite. Sime ite penjo ne to piny orie kar kanye kiloso kuma piny orie to koro duoko re koda ka gi jatend piny owacho migosi Uhuru Muigai Kenyatta kendo nyise ni nasekonyi, nasekonyo Raila, sani we akony hustlers. Gi kinde cha ne rach to sani ma jakom ne gisekelo telo mar demokrasia ma lewi koro mi thuolo mar chwadore ka lewa chwadore ni ng'ano ni kare en bende en dhano. Iwinjo mano nyisowa ni to tudruok mwatudore ga seche mwadwaro dwaro lochni mondo wayud gima ne lal ndalo Kenyatta. Kane ing'iyo Kenyatta jaduong' ne warado kodi Kapenguria to sani ochamo bendera pari en be waruoko ka onego bed ni osiepe mwamako kisiasa dhi dwaro nyakoni be en osiep madiera. Kiloso osiep madiera jaduong', jomoko wacho ka gima Kiamba jo Kiamba dhi bedo osiep madiera ne UDA ne Ruto chal ka gima idhi lowo nikech ODM sani utiyo machiegni gi Jubilee. ODM onge e Kiamba lakini utiyo machiegni ng'ama dhi hinyore e gino en Uhuru Muigai Kenyatta. Kata oyombo pod ohinyore, kata oloye pod ohinyore nikech sado mane olo joka ka joko ose ose osenyiso ni wanitie wanyiewo ionge duol e dalau mano emiluongo ni bedroom. Bedroom ne osenyore so en modhi lose ok en kata Jubilee ok en kata UDA nyiso ni en e ker mokwongo bet ma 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 mani duk. Ka ilose ker mokwongo bet man duk, un bende kaka ODM dugu mar tamo partners mau mag NASA e pesa uneno jaduong' niwacho ni un joma Nitie richo ariyo kanyo. King'iyo political party, king'iyo Political Parties Act wacho ni chama mag od bura matiende ni man gi mbi midwaro moingo mok tin 1/3 mohingo 1/3 so ne en Jubilee kod ODM ema ne ng'eny emomiyo koro gipogo pesa cha. To kidhi ng'iyo winjruok mane mar NASA ma jogi notero ne political parties macha wacho chik mar chik polit mano wacho Political Parties Act to kidhi ng'iyo winjruok ma noter ne duol mang'iyo weche mag siasa cha to iyudo ni ne gitemo wacho ni gibro gibro gwonyore kon gi kono so ing'iyo ni mane motegno so chike chike mothuo jowagi iwinjo chike mothuo jowagi to mano be ber konchiel nyiso ni jowagi nobiro abira ne dwachgi mbi marwa ema gidwa ni oting'gi malo gidwa ni peswa mar biliondego gin ma gipakrego giluoro go piny so jowa ni kare mondo otuon gi pesa. Ok ni un joma wuor. Wuoro kure. Wach mogik king'iyo kamera e tiri jaduong'. Kenya ni e midhiero. An adwa kwayo jakom dwar Nyasaye Uhuru kata imako to loch Nyasaye makelo kata kisomo muma ruodhi ne biro pinje ruodhi ne biro kendo chak ayo Nyasaye makelo pinje ruodhi wan Nyasaye mwaketoni mano ema an anyalo weyigo. Tinde imako Nyasaye jaduong' diwe 2022 chiegni idok e tie obong' chich ni kom ni dhi bayi koso? Onge gima loyo takowa. Imako obong' ahinya. Onge gima loyo mohingo ng'eyo ni Nyasaye nitie to Nyasaye wuon pinyni gik mabeyo mag Nyasaye. Okay. Jomoko nyalo luonge ni pastor. Mheshimiwa Morito kanyo ero Central Alego gwenge mag Siaya County chopa giko mar chenro mari mar kuku mar wach ne senior producer mara iluongo ni Dan Wuod Nyakach kaachiel koda ka gi nyadendi mane gikonyre godo bende gotieno maber oriti ma kawuono.